mantiere kawuono. To mbaka ni be nitiere tiende nikech mbekni gi waseneno mang'eny. Waseneno BBI, waseneno NADCO ma be pok oket kata e tim nyaka sani. Be nitiere tiende mar go mbaka ni? Koso sirikal oloko mana kite. Aparo ni ma kawuono ni Trevor, ma kawuono ni onego bed ni wang'iye mopogore nikech opogore kod moko machien kande. Gimomiyo ma aneno nopogore nikech en twak mabiro e kinde ma piny ngima, chiegni piny ngima, koingo ata malo 80 mojok kod sirikandni. Moko ka igeni ne wan ni ODM nigi interest ne, kikundi makama nigi interest ne, gidwa ni gipog sidienge mag telo sirikal, to ma en gimo nyondo piny te. Kendo ineno ka kilimo temperature, liet mar piny okwako piny te. Kata dhi mana dala gi jatelo Eldoret Sugoi, kata dhi Kericho, kata dhi nyaka korgi Weta Giri Bungoma, kamora mora midhiye, kata dhi mana osiepewa madiere ka, en gimo mako piny. Omiyo an aneno ni twakno en gima ber. Gimomiyo aneno no ber nikech ka wabedo kod twagno to wabedo gi agenda 1, 2, 3 tifuono, to wang'eni maendi e accountability system. Ok en ane gima wadhi e jora ni ji gaga mbaka to ji weyo kamano. Mae accountability system. To ang'eyo ni wach miwacho mar NADCO, mar BBI and all that, miyo waluoro ni gigi samoro ok dhi chopo kare. Nyaka waket accountability systems. Gimarach bende ni twak moro amora mawuok oko mar parliament ibiro yudo ni od bura dhi kire oko. Omiyo mago gin luoro ma nyaka wabedgo. To nego bed ni wabedo kod duol motegno moko ni wuon piny kama ok otimore. Kata koro ji dok e streets, to koro wadok e streets. Kochopo ndalono kata wan ibiro neno wakwadok. Nikech ma be mbaka madwa ni wago sani